nyakora mujang pod gi so saya mai kati moro midamede wiye kanyo kotenore kod wach ma Brenda bino medo lero kanyo weche mag loso chike gi makare mondo ne ni ichopo. Tig mada medo e wachno sami loso legal framework ni gimoro be teka giloso system ma ichoko pesa mondo ger godo udi, jopiny golo pesa mondo ger godo udi, to jopiny chako nyiewo udi kendo. Koro tiene ni kawo pesa diriyo. E gino mochon ne giparo ni mondo giluonge ni savings, iketo pesa ni to kok idwaro ot tinyalo dhi omo. Mano cha gisegolo. Kok idwaro ot onego bed ni yudo pesa ni, eka ne jokenyo pare mokwongo. To mano nogol nokokalo kamano. Koro ok inyal kono japiny. Gol pesa ni dwe ka dwe mondo ger godo ot. To kidwaro ot to donj kachacha mondo ichul 3,000 dwe ka dwe mondo iyud ot. Gigo ok donji. E gino miyo kama gilose msingi midhi tim godo chokoni, legal framework ka Brenda gini luonge ni. Nyaka gigo ket maler. Kopo nasolo pesa na to nego bena adhi yudo ot. To kok adhi yudo odno, pesa na duoko na nang'o. Mano gima nyaka ker ket maler kabisa gi joge maloso chike. To ker nowacho gimoro ni nyaka Azimio bende nowacho ni dhi gero udi gi percentages gi. Pogruok me kindgi en ni joma ne ni Azimio ka noloso away mano dhi chokoro pesa ma choko pesa ni no dhi mi yudo ot. To gin mana gi implement ni ne en pata potea. In gola pesa idhi mbele gi gimitimo. Joma biro yudo udi gine ma ging'eyo. Koro mane gima nyaka los mabedo makare mondo jo Kenya oyie ogol pesa. Otherwise pod amedo wacho ni gero udigo to nego geri mondo Kenya olokre udigo nyaka bed achiel kuom gik monego bed ni ginyalo timo Kenya. Lakini Michael, ute ma nengo gi yot kata ute migero, it's not the first time waneno ka gigo timore.